janeno mar Ramogi TV machiegni e chenro machielo kendo mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo kawuono wantiere e hotel mar Wapek Delicacies mantiere chuny boma ma Nairobi kuma idwa mondo opuonjwa kaka itedo ring'o mar diel wet fry machiegni. Erokamano ahinya kuom chako rwakowa kendo e jikoni kae. Kawuono iwacho ni idwa tang'onwa chieng' cha ne en kaka itedo matumbo mar diel. Kawuono wadwaro ni mondo walos ring diel. Kamano. Wet fry. Kamano. Erokamano ahinya. Ang'o gini ma bende dwarore? Kaka nawacho ni wan Wapek ka watedo chiemo mag nyaluo, onge spices mwatiyogo. Gima watiyogo ka gin gik moko miluongo ni kitungu, nyanya, mafuta gi chumvi. Magi gik mwatiyo. Watiyo katika tich. Kamano. Koro wantiere Koro sani wadwa tedo diel. E diel kae chiemo mag chiembwa gi nyaka ing'i diel midwa tedo. Diel mokwongo nyaka ing'i quality mar diel. Ni diel mokelni no en diel ma ike rom nade to chal nade. Nitie suppliers manyalo kelo ni diel ma ike osedhi mang'eny. Koro wang'iyo kilo kaka koro diel moti. Moti. Mano inyalo yudo ka koro chwake tek, oonge gi ladha. Ringe tek. Koro karwa ka supplier okelo diel, nyaka okel diel ma kilo 13 kadok piny. Kochopo kilo 10, kech kokilo mathis be sana, bende obiro were kwatedo. Koro diel ma wan go ka en diel ma very quality, kata king'iyo ringe, ring'o ma sawa sawa. Koro mae diel ma wan go mikelonwa, kendo ring'o maber. Koro e diel kaka wadwa tedo diel. We mondi. Wacho ni udwaro diel ma kilo 13 nyaka 10. Aya, koro ero wan kode kae. Koro wasebedo kode ka osekelnwago. Process mantie koro oselose maber nyaka wayang'e. Wadwa ni wayang'e. Kwaseyang'e, ma an gi pala ka mar ng'ade maber, chopboard be wan go. Koro ang'ade into cube ma kikete mathindo thindo ahinya be obiro dhi mang'eny e san. Koro ang'ade. Udwa nodhi ahinya. Kech wan e ohala. Koro diel ka ng'ede ne ber kicho itedo busi choma. En koro goye choma. Koro goye choma. Ma choma bende untie go ka? Choma bende wan go ka. Koro nikech wan to wan gi machine manyalo ng'ado nyaka mbafu go, wa mix tete. Fry kanyo yudo ka mbafu no be mit, but koro mbafu ber e choma. Koro ibiro yudo ka bamne gi bade ema watiyogo fry sana. Kaeto mbafu no wachoma. Matumbo bende timo gima timo. Kamano. Gimoro amora dhi kuma odhiye. Koro mae, koro sani mano miwa bamne ema wang'ado ni. E bende oloso boil. Ema oloso boil. Koro luwore ni idwa tedo ang'o. In kosekelni ring'o, koro in miyiero ni ma adwa tedo fry, ma adwa tedo wet fry, ma adwa tedo boil. Koro in ming'iyo. Koro mitedo boil ting'ado madongo dongo. En odhi gi ondhudho ge ka. Gi bon maru. Twe kata yote? Amna matin, aparo ni ma oromo aromo. Mondo ochieg piyo. Kwaseng'ade, to wakado ne kitungu. Adi kama? 2 kama orome. En ikwongo ichiele. Embe Apenji. Mano style mane? Wan to wang'iyo kode, wan chefs. Tere ng'wech ng'wech. Bedo chef kendi speed en gimoro ma nyaka ng'ato obet godo. Ok ibed gi lwedo mapek kamara. Ok inyal bedo nikech iyudo ni ilawri gi clients. Ichak iwe ibed matindo tindo. Koro gimomiyo wan kitungu wan ni wang'ade madongo. Chiembwa mostly wachwake mondi mondo obed mayom. Kaka osegik e process mar bedo mayom, to eka wachako mondo obed koro fried. Maonge gi process moro mwakadho kata gima mwamedo. Joma medo ka keto nikech ok gichwake. Koro wachwako moko. Koro waseng'ado ne otungu, wakawe to waketo ring'o ma waseloso, wakete e sufuria. E sufuria waseluoko maler, kendo wakawe to wakete e sufuria. Manyiso noseluoke chuth. Noseluoke chuth. Waseketo nikech wadwa ni obed mayom, kata en fry kamano, client nyaka winj koyom. Waolo ne pi ma kiasi. Matin mochwakore. Mochwakore go. Kasto wamoko ne mach. Kwasemoko ne mach nikech wadwa ni kitungu cha Chiembwa kitungu gi nyanya ok wadwa ni onen ne chiemo. Wadwa ni client chamo chiemo moluongo. Koluongo kitungu ok oluongo nyanya. Odwaro mbusi fry wet. Koro mbuzi fry ema dhi. Koro wadhi. Koro kitungu wake. Oparona kinde mane watedo kodi matumbo kiwacho ni gigi ichwako gi kanyakla. Kamano. Koro ma be wake waketo iye. Koro ma en to opogore maja. Koro en mo waole mo chuth mondo chwakre go gi mo nikech odwa bedo en ring'o ni ring'o no mo donje ei ring'o. Koro en waketo mo mana ma kiasi mochwakore go. Mochwakore go. Ayie ni tedo opogore. Koro wan e tet, koro kabo kae. Mang' pigno rum. Koro bantie. Koro tedo en mwiko. Nyoga no dhi kuone tedo. Koro en ka ana sika sika en gi mwiko ni ma aloke mondo gimoro amora mane ka odonje iye. Nitie jomoko be wacho ni kiloke ahinya to koro owere. Oko gimomiyo jomoko wacho kamano nikech gikia pimo pi gi gimoro amora midwaro. An ang'eyo asetedo. Ang'eyo ni pi maolo ni kata rude kata ok aloke ok obi were. Kamano. Koro kama ogikeno nikech wadwa chako tuoye, wang'iyo ni oyom koso ok oyom. Anyalo ng'iye gi lweta kata anyalo ng'iye gi dhoga. Koro ka ng'ato neno ang'iye gi lweta nongo oyiechre mana kende. Kato iye bende ing'iyo. Iye be ing'iyo ka iye no bende ochiek. Nitiere moko ma bende kichwako to king'ado iye tineno ka pod kwar kwar. Pod kwar kwar. Mano mineno kwa adak gi miko kanyo sa ka sa. Koro process ma entie no kapok iketo nyanya to iketo chumbi. Koro achako tuoye. Mano be ipimo apima gi lweti. Gi lweta. Koro wan e process koro kanyo en mana tuoye kamano. En mana tuoye kamano nyaka obed golden brown kata chwade nyanya. Mana gi mono koso idhi medo ne mo? Koro obro kwayo wa mo. Kasa oromo. Pok okwecho. Pok okwecho. Mabende be en ena gima ok obudho ahinya. Ok obudho koro luwore ni quantity. Quantity tells. Kong'eny. Kong'eny nyaka imiye time. Koro ma watedo gimoro kaka quarter. En onyalo dhi mapiyo. Koro ng'ama ne puonjowa tich kisebedo chef marach ma ok dwa puonji tich kichopo ka to koro oori mondo kik ing'e gima otimo nade gimomedo kata gima otimo. Mano koro in e stage miluongo ni cook. You are not a chef. Oh, sama pod in cook cha. Ok dwa ng'e. Koro kaka oyudi iyudo ng'at ma obiro puonji no ka en ng'ama chunye rach. To inyalo dak e jikon ka in cook. Ok ing'eyo. Ok soda. Ma koro pogruok en mane? Koro iyudo ka sechegi nitie sama iketo mana pi ma cook nyalo keto pi nyalo keto kitungu. But nitie kama koro ng'ato ang'ata nyalo timo. But nitie gima koro chef dhano tim kende ma koro miluonge ni chef. Koro iyudo ka sechego ooro cooks dhi omna gima kama omiyi rusa mondo kik ine gima otimo nade otimo omiyo ang' gino nobed mbusi wet fry. Oparona ing'e nitie jotedo moko ma en ga gi gire moro mopando mimedo ma wang'i penjo ni mano to tik mane kaso mano ndhadhu mane to ok obi nyisi. Ok obi nyisi. Kanyo kuma koro iore ji odhi om. Koro gima mano ma koro apogora go gi chefs nikech tijni duong' ok inyal time kendi. Ok inyal time kendi. Koro kaka sani an gi tije moko matimo e ofis. I'm the CEO here. Ok anyal biro tedo. To nikech ne an gi chuny maber, napuonjo kijende mineno ka an mapuonjo gi tich. Ma ging'eyo ma onge pogruok. Kendo gitedo lweta. Mano ema adwa penjo ni sama koro ng'ato biro, nitie customers mong'eyo ni ma en to tet ng'ane. Koro sani an gi chef ka iluongo ni Arnold, ma en head chef mar traditional. En otedo lweta. En ayie mondo odhi kata ot chon. Amakne kama otimono mondo kiny obi otim nade? Obi otedi. Koro chuna ni koro kama wagike ni ochako wang'. Ochako wang'. Koro ka pacha nosenyisa ka anene seche kama ok anyisi ok obi kwaya mo mono oserome. Ema orome. Koro neno kochako bedo golden brown. Mondo kik obed mang'eny ahinya. Mang'eny ahinya. Koro process ma koro neno kosechako lokore golden brown, sufuria be neno kosechako lokore piny, osechako moko. Koro mano chiemo koro chiek. Ma process ni inyalo chame ng'ama ok dwar nyanya. Oh, kama kaka en ni. Ma ok dwar nyanya nikech kitungu ni e iye. Koro ng'ama dwaro kitungu mang'eny to imedo ne ameda. To koro imedo negi kae. Imedo ne ameda. Koro ineno kitungu modong' gi. Koro kitungu waketo mang'eny, koro gidong' matin. Ema be ok onen. Ema be ok onen. Dhi modonjo e iye. Koro modong' ni nyanya dhi tin. Koro magi nyanya dhi lal. Koro kama osegike koda ni, ma koro aneno ka sufuria bende nyisa ni gini koro oromo kete nyanya. Koro sani, ket ma en akwata kende. Waketo mana matin moromo. Mano orome. Mano orome. Koro ka osetede kaka otede ni, emomiyo ineno ka jatedo okelona kitungu ma white cha. Kitungu ma white no en ing'ade tikete kosetuo gi dania. En en Koro kelo mana maridadi. maridadi. Ah. Kitungu ma white ok ted gago? En ok tede oonge gi power. Emomiyo ng'ato nyalo chame manumu. Oh. Ah, koro jok maloso ga salad tiyo gi Tiyo gi mano. kitungu marachar. Nikech Nitie ji mosebedo ka penjore, gineno gi jomoko nyiewo tedo godo. En kata jomoko ing'ade bende- kanyo to yudo ka wang'i ok lungi. Koro kata wadwaro ni obed wet, ok wadwar okadh ka. Nikech en wet. Koro walore. Ng'ato bo wacho wetni. Ok en ni koro imedo ne pi moro matin mondo olos soup koso kamano e kaka oromo. Kamano kaka oromo. Nikech mondo obed wet gravy mar nyanya. Kwamedo ne soup mano koro en stew. Mano koro en stew. Koro an ang'e ni tamaga. Nikech ng'ato ibo winjo koluongo ma kato chako keto ne bakul mantiere gi soup e bathe. Koro wato karwa ka gima ng'ato luongo wamiye gima odwaro. Kowacho ni odwaro wet fry, kokwayo soup, soup Imiye to gi wan soup go. bende. Mantie tema mana mar client, mar bon mare. Kok odwar soup bende waweye kamano. Koro biro kamano. Ma iwacho ni oseikore, Ma koro oseikore. kae Koro dania ni ema obiro ng'ado mar maridadi gi kitungu mar maridadi. En wa mix go mana iye kanyo. Kaka nawacho ni watiyo gi kitungu ma white. Gimomiyo watiyo gi kitungu ma white ni oonge gi power moro amora. En aena kanyo muol, iluongo ni kitungu mamuol. Oonge gi kali mar kitungu cha, inyalo chame kunumu. Then en gi colour ma white, ma ring'o en golden brown. White kodonje to okelo colour moro kende iye. Oh. Kamano. Ma en ikete ka mach oseikore? En Koro ikete aketa kamano? okete aketa ka, warm up, kidhi mbele kanyo bedo warm up. Koro kiketo chiemo e san iyudo ko omedo mix, dania nitie, kitungu no nitie. Koro chiemo nino majaber. Iwacho ni en onge teko moro amora. En onge teko Joma moro amora. tedo ga kode, ang'o momiyo gitedo kode? Mano Inyalo kionge makwarni, en minyalo tiyo kode. But more, the advice manyalo wacho, kitungu mitedo go chiemo en kitungu. Mano gima kaka an ng'ama chef, ok anyal wacho mondo abind ka chef, chef mara. Ted gi kitungu ma red. Ma red. Mano e kitungu mar tedo. Ma okele mar maridadi. Ma mar maridadi. Mar alum cha. Mar lum no be koro en be en kitungu nitie chiemo motedo. Nitie Odhi gi alode ahinya alode, koso? gomena giri go. En to ber. En chiemo, en kitungu maber. But mato mar maridadi. Koro luwore ni kaka the bulky mar tich. Ok ding'ad kitungu mar lum cha mitedo go chiemo mwatedo ka gite. Koro ma konyi Kitedo nikech chiemo mang'eny to mang'eny ma dhi maber. kode. Kata mae be makwar be nitie moko mamuol. Koro en tiji mondo idhi e soko, idhi imany kitungu makwarno ma powerful. Ma powerful. Powerful idhi ng'e nade? King'e Powerful, ibiro ng'eyo gi kaka colour mare. Ibiro ka colour moko nitie ma dwa chalo ma white, moro red sana. Koro luwore be kaka nitie kitungu ma nya Uganda, nitie na TZ, nitie ma Kenya. Koro wan wahero manya TZ. Ma nya TZ no en En gi power. Wuok mager kabisa. Mager kabisa, kamano. Aya, koro ma wang'ado, to ang'ade Ma wang'ado. kaka ing'ade. Ma en koro ing'ado ang'ada maring. Koro en, iwacho ni kata orade, ok ogol tik mar Onge. ng'ama ochamo kitungu, ng'ama Onge, orado kitungu. Onge, kata inyalo ng'eye. Tang'o miyo ok walos ga kode kachumbari? Kachumbari. Kachumbari ing'e ni bende dwaro bedo mamit. To mit mar gimoro isechamo ojuri. Ojuri nitie gik mimedogo mondo ukali mare cha obedi. Koro kachumbari mondo mit mare no, ukali mar kitungu no ema miyo obedo mamit. Ema miyo obedo kamano. Gini onge gi mit moro amora. Anyalo rade. Onge. Onge Omuol, godo. omuola. Kipime gi moro cha. Mata kirado But bende nyaka imi wang'i. Entie gi mit moro. Mar Sukari kitungu, moro. Mar sukari. To ma to onge sukari. En sukari emomiyo ineno kinyalo kete gimoro nikech en omuol. To ma to en kali. Koro kwase Kaka magi dongo ni, ma ok ng'adi. Kitungu, dania. Dania. En wang'ado matin. Kaeto nitie jomoko ma e dania ni en obo kawo Mana itegi ema opono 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 to kete chiemo. Dania ni koro luwore mae mae dania. Ma wito ma. Ma. En dania. Ok ni ok wit. Ok iwiti, nikech en dania. Bora ni luoke maler, ma waseluoko. Ting'ade mana maler, imixe go. Awuoro jo sneaking. Hey. Mano oromo. Mano orome. Koro ineno ka berne cha ochako timore nade? Koro nyako jaber ka. Nyako ber ka proper. Kitungu neno. Koro ichalo ng'ama chamo gima wet adiera. Dania ok ited gi dania, dania bedo ma green kochiemo osechiek. Dania ok ted, ok ni tedgo. keto ne mach kendo ichaki. Nyako osedusore, Osedusore. nyako koro rito mondo Watoke. otoke kete mondo e mesa. wachiem. Koro watoko. Kawuono watedo wet fried mar goat mar diel. Nyako odusore kabisa, en gi gravy. Iwacho ni sama bende itoke, mano dongo rom. Sama bende itoke, san be nyaka imiye san ma Man ma maber. San mondisore kaka chiemo jaber. Kato mesa be wet fry ni. Aneno ki iketo chapat. Yes. Wantiere gi kuon, onyadhi gi magi, ka mchele nitiere bende. Be wanyalo keto. Bende Koro inyalo. karwa kae wan gi accompaniment, gik michamo go chiemo. Wachame gi chapat, wachame gi mchele, wan gi kuon ma brown gi ma white. Koro magi we, mondo mesa odong' gik ma wachamo kende. Gima ok aneno ka kende en alot. Kata kamano aneno ka wantie gi Kachumbari nitie, ya. Inya tiyo gi kachumbari, inya medo ariyo go te nyaka alot. Nyaka alot mondo be. odhi. Koro kachumbari, kachumbari keto e bathe kanyo. Gima wet kata gima dry ber gi kachumbari. Kas apilo be nika na wacho ni kaka chieng' cha nawacho ni apilo nitie joma ok cham apilo. Nitie joma chamo apilo. En apilo ma live, apilo ma fresh mong'adi. But apilo nitie mopogore opogore, nitie mochiel obed mobedo mix gi nyanya, kasto nitie apilo ma mong'ad ang'ada. To kaka an chef advice ji ni apilo en apilo. Chiemo osechiel gi nyanya mochiel gi mana. Bana, apilo ka apilo. Nitie moko ma nyadala ma thiso thiso ka. Koro ma nyadala no, koro wan Nairobi. Koro ma nyadala no ema ong'ade ang'ada live. Iwinjo kata nitie mwakelo ne client moregno. To iwinjo ka client koni kelna apilo ma live. Koro chunowa ni kara ka wan traditional wang'ado apilo ne client oterne mondo omit winj omit omi mit apilo Kaka odwaro. kaka odwaro. Koro ma iporo iporo. Koro ma e wiye. iporo e wiye kama tin. Koro dhogi ang' nokwayi kaka apilo chal. To ni chiemo wuoyo. E chiemo Kato wuoyo. wan bende Kaso wan gi mo nyaluo ka, Nyaluo. otek nwang'o Nairobi ka, but wapek tibiro nwang'e. En mo mawuok kadem mwalo piny kocha. En nitie jomoko makelo ujanja ma kosekete matin to kawo salad oole mondo Mondo obed iwinj awinja harufu cha kende, lakini ok en, no? Koro wato marwa ni en mo nyaluo. Walose wan nyaka gi ng'iende. Un gi ng'iende? Ng'iende. Bas, ang'eyo kama. ng'iende. Koro Ng'iende. wapore. Waporo mo nyaluo e wiye. Koro chiemo kae koro kata ka nionge appetite uchwanyru gi minot e ot. To kiwinjo awinja mo nyaluo to appetite chako biro. Ing'e ni sani chon niwacho ni joma chuo ema biro chiemo e hotel. Kamano. Sani ang'e ni customers u neno nyaka joma mine ma bende biro chiemo. Kendo gima sani kendo koro mora kabisa joma iluongo ni joma nyiri matindo ma kisungu luongo ni slay queen gichamo kuon ka gi lwetgi aduwa. Ng'ato ok dew kogno. Giseparo Omulo gisefwenyo ni ogo gik moko kaka chips ka miyo gi koro ok gibed gi shape maber. Koro ji oduogo e nyaluo kendo jowagi ayudo ka sani wang'eny kodgi ka. Iyudo ka ng'ato chamo kuon bel no gi lwete ma ok ong'eyo ni oloso Omulo kuon. kuon miduogo ipenji ni to mae miluongo ga ni baby. Iwe ni piny olokore. Ero. Kama. Koro Koro wanyalo onjo mbusi mar fry. Mbuzi ma fry. Akia donjo ne gi chapat an Chakia ni gi kuon. An gi kuon ema paro ni onyalo dhi nago maber. Kamano. Aseketoni mo, kachumbari be nie bathe kanyo. Koro akawe akawa. Kachumbari. Ok nok akaw kara pilo moro mager cha. Magera cha. Eh. En gi taste. Mano e gima duong' ahinya e chiemo. Omit. Kitungu ok ibi neno, nyanya ok ibi neno. Kitungu mineno e wiye kanyo no wang'ado ka chiemo osechiek. But watede gi kitungu. Watede gi nyanya. Omit. Erokamano. Omit kabisa. Kaeto mono bende Mono be koro kelo ne mit moro. omedone. Eh, Omedone ji penjowaga mit ni mare. mo nyaluo ni tije ang'o? Tawacho ni mo nyaluo ni okelo dhok mamit. Eh, appetite. Kata appetite ni nolal Kisepore, tiwinjo ka in dala. to duoga duoga. Eh, onego ichiem. En maber kabisa. Kamano. In bende bin chiemni? Anyalo biro chiemo kacha chir nikech awinje atede. Eh, Tayie kaka iwacho ni chiemo nyisi gima odwaro, kaka odware. Lwedo, lwedo ni bende kaka imedo timo practice bende pile pile, ong'eyo. yeah. Mok dhi mang'eny, chumbi ok bede mang'eny, Yeah. onge gimoro ni Koro ka jowagi koro wan waseng'e ni katedo ring'o kilo 10, adhi gi mo this. Katedo ring'o kilo 20, adhi gi nyanya marom kama. Eh, E, konyi bende e timo planning mari. planning mara gi food cost. Kamano. E budgeting. Yeah. Ah, ayie. Onje chapat wan. Mano chapat gima ok dhi deya. Koso wagol paro ni ichamo mana ing'e ni aneno jomoko ka chamo omena gi mchele. Donjo. Yeah. Koro gimomiyo ng'ato nyalo chamo omena gi mchele kata kuon gi chapat, sama chiemo oket piny kama, kuon kata chapat mago starch gimiyo ibedo moyieng'. Koro client nyalo biro iri ka ni I want to take something but adwaro gima light mayot. Wamiyo advice ni cham gini gi mchele, mchele yot. Koro ng'ama ineno kochamo gimoro gi mchele ok odwa yieng' asaka. Mano e pogruok mar chamo mchele gi kuon gi chiemo. Kamano. Ng'ama dwaro kuon Mano ng'ama odenyo. mano ja ng'ama dwa Waa kanyo ka oyieng' maber. oyieng' maber. Kamano. Eh. Erokamano ahinya. Ilosonwa chiemo mamit kabisa. Mbuzi wet fry. Adwa ni mana sama watieko imiwa wach mogik. Ang'o kaka jatedo sama ng'ato tedo ring'o ahinya ahinya diel, ang'o mowinjo bed ni time mondo owuog ma mit kaka ma? Kaka jatedo kitedo diel nyaka i make sure kaka nawacho ni mokwongo chiemo nyaka ikuong ing'i quality mar chiemo. Mano biro nyisi ni chiemo madatedo ni dhi wuok machal nade. Diel nyaka bed ma quality, ong'ade maber, olose maber, en e cube maber. Nyaka ibed gi gik madwarore. Kaka wan watedo chiemb nyaluo, kitungu nyaka ibedgo, nyaka ibed gi nyanya, nyaka ibed gi chumvi, nyaka ibed gi mo ya kutosha. Nyaka ibedgo gi gigo te, mach be nyaka ibedgo moromo tedo chiemo machiek maber. Mok kase. Mok kase, mok tere mos. Chiemo nyaka i make sure ni pi odonjo ei chiemo, mach odonjo e chiemo, chiemo yom, chiemo kowuok manumu. Koro mago gik ma nyaka jatedo bedi kendo jatedo ok en ng'at matedo to wuotho. Nyaka ibed kama itede chiembi no mi make sure ni chiembi no ok okadho, ok orem, to chopo. Mano e siri mar tedo. To be ok ibed abeda kanyo, nitie jomoko matedo to en e simu. En e simu, en e simu. Koro an mano kayudi to mano kes machielo ma jowagi ong'eyo. Nikech sach simo nitie sach simo, sach tich nitie sach tich. Simo kibete, chiemo nyalo wang'. Sama osewang' no, mano koro en gima okethore. Mit mare koro onge. Bende ok idhi winjo gima chiemo Nonego nyisi bed ni mondo idwaro itim. kamano. Koro ng'ama tedo nyaka ibed gi passion mar tedo chiemo no. Nyaka iher gima itimo. Koro an to nahero gima atimo, ogik koda kama ogike koda. Erokamano. Kamano. Eh. Erokamano kuom yonwa jikondi kendo mondo wated mano mbuzi wet fry kanyakla kod chiemo mamoko ma bende iseyawonwa thuolo ma wapuonjre. Ageno ni ibende kaka janeno ipuonjori kaka inyalo loso mano diel ma wet fry e kind mamoko kata lony ma achiel ariyo adek moko ma bende wayudo odiechieng' ma kawuono e tedo gi chiemo. Nyaka odiechieng' machielo, anyinga Jaelieta.